oket mbele joka ma ilimu sigolwa kuonde mabor. Wadhi ane mbele gi weche matuch kaendi ni jopiny mane ochopo neno kuonde rito lee mag bunge pacho kaendi kaka yorno mar dhialo di chieng Jamhuri. To kaka Andrew Ndego leronwa, maendi en okang' mane okaw gi jopiny kotenore gi lendo mane ochiw gi sirikal odiochieng' manyoro mane yiene jopiny chwalo limbe mag kuonde go nono maonge chudo. Kinde ma jopiny owuok mar dhialo odiochieng' mane piny Kenya yudo loch mare kawuok e lwet wagunda e yore ma opogore, moko kuom jopiny ne oyiero mar timo limbe maggi e kuonde kano lee mag bunge ma opogore kaka yorno mar dhialo odiochieng' makama. E kinde limbe marwa e kar rito lee mag bunge ma Nairobi, warado gi jopiny ma obiro nyiso mor margi e wi lipot mane ochiw gi sirikal mar ne yienegi limo kuonde gi nono maonge chudo mora mora. Nimekuja hapa kwa sababu serikali imetangaza kuwa ni kuna free entry kwa mahala pote kuna wanyama ambao wanahifadhiwa na KWS, na yes, nimeona ni chance mzuri ya kutokea. It's not my first time, but it's so fun. I want to say thank you for the government for giving this chance for the free entry, and it's a nice place. Jomadongo kaachiel gi nyithindo ne othale lai makanyakla mar choyo wang'gi ma ok gidong' chien e yudo mor makama. Jodak gilero ni kuom kinde mathoth pok giyudo thuolo mar chopo kuondegi ka otenore gi juogo mag omenda mamalo matamo gi chwalo limbe magi. Ukiwa na holiday at least waweke kila wakati, at least Kenyans wote wapate ile opportunity. Kitu inazuilia mimi kama manze ni ati niko busy, sina hiyo time. Alafu pia hizo charges, unajua ni wanyama wako huku tunafaa tuingie bure, hatufai kulipishwa juu. Kama wa Kenya acha tuingie bure, watu wako kama acha walipe. Hiyo entrance fee ndio huwa inakuanga challenge, lakini leo tumefurahia vile imekuwa free, tumeweza kuja na watu wote na wamefurahia, especially watoto. Apisas magari tolege neoyango marketo kenge maonge chiwa rita ne jopiny. And our main role today is actually making sure people don't get lost, trying to guide people to sightings and which gates to exit and that area. There's other times the park patrol, one of our roles is actually protecting the animals within the park as well, to stop the cars going too close to them, to stop people from speeding. And when it's the rainy season, it's a lot of pulling people out from the mud and things like that as well. Andrew Ondego, Ramogi TV.